Ariyo en ni gik mane Winnie owacho Kibiraka magido chuny gino apani koro chopo sama koro nikech Dr. Oburu kaka party leader osewacho monuoyo ni gin ODM gionge gi sam mar riembo ng'ata ng'ata ang'owa chama. Ene party leader. Deputy party leaders adekte benda sewinjo kaloso to wacho ni gin ODM gionge gi paro mora mora mar riembo ng'ata ng'ata ang'owa e chama. National chairperson Gladys Wanga benda sewinjo kaloso makta juma mokalo e duol nen ka gitreva mokoni onge paro mora mora kuma gisebetie magigomba kaka chama. Ni VOJ nyaka wariembi, Fredo Gweno dhoge nini ahinya wera ahinya nyaka wariembi, Ken Mugani kitmiel momielo koro kuber gi ODM ka nyaka wagole onge. Koro kawini wacho ni no penjo moko to kone ni bro riembe chama anyaka wuor wachno ani ng'awa mani penjo mokoni ni bro riembi e chama ne mondo wadil kode perpendicularly. Nikech kichung elela mi wacho ni o VOJ no kona ni kachaka kalo ka to bro to ng'agi beti to kwadhi penjo VOJ ni to kara ularano donge ang'o miyo kore siemo Fred ni bro to ng'ogi beti to kiwacha ni o ni keno chung kamore dhondara Kanjeri kacha to kodi nitie jomoko moko na ni kata lunch kawuono kabichamo ni jomage wewe churadiera Kosidibor ni no yuago wach mane barua mane Senator ma Migori County ndiko ma dwathijo godo oko jago to donge barua no jupati no confirm it was withdrawn. Mawa kinde manondike okoni koro wako ni barua manya wandiko mokwongo cha oyo ruche uru oko modonje records mag party. Party an institution. Yes. Koro karpo ni nitie ng'ata ng'ata mosebuogo Winnie. Nikech nyo wacho ni tukiuliza mwasali wanasema watatufukuza kwa chama. Penjo kikanye karango. Nyoro kanyen Kibira. Okay. Koro tukiwauliza tukini gine jomage madwari ambe chama ODM ni iwacho ni wani en chama maduong East and Central Africa sijui North of Limpopo West of Sahara yawa dibedi ng'ata chiel mamiyo Winnie koro chung to wuoko koni jomoko dwari buge pati kanitie ni no wachne ni no penjo to kone ni dwari embe chama nafasi nitie ukete lela bro bedo maber moloyo wacho ni tukiuliza to koro ng'ata manie chama bende penjore ni to kara ng'awa manoni ni wacho ni dwari embo ka wan tu kwa bete bura mu akoni ng'ane nyaka riembe nyaka owachnwa oyuak ni thuolo ma joma tindo oneno ka onge ODM no. Youth League mar ODM apani nitie. To VOJ na wacho ka last time no kinyal bedo ng'ama tin forever. Okinyal bedo jaigni 36, 37, 38, 40 to podi wacho ni in youth. Oburu kene youth leader moyang. Gen Z, chuny Gen Z, daktari. Ndiye youth leader moro Kisumu ni Mada, General Mada. Ang'e Mada. Mada podi ni youth. Bada podi ni youth. Nyocha neno kaya ne gitwak kamoro podi dong ni youth. Young at heart. So nitie structure. Mapani ndalo moko bende MCA Makileleshwa Robert Alai bende no wacho. Na ng'omiyo chairman mar Youth League ma ODM en jaigni 50 gi wiye. Kama ne case tapani Winnie is right mondo ging'ia ni to Youth League mar ODM ni bende youth adier. To fwenyo karango. Timing. Ofwenyo karango.